Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Pas mana kemari ndinya kuro mga jonge no kine ndi mana makare waka utuli ndi mana makende maru wakili machigne henya kide ndi mana machal mar peny kawuna gero kamano wan koda ka wendo wakai ndi mabende wabiro gogo do mbaka tulo ndi mana maru kinya krom seche mabende biro nyime kanyeri ka oseka dhaka pradik to koda uchiel kata nyalo chindunda ka pradio to koda angwe to mutul masadik mana maru kinye wachako mpaka ndi mode kalure kod bur mar peny to kende chal mar peny bende miyo wendo aho ko chope yono ndi mana makare kata wangsa kumano obiro gogo kod mpaka kaende duto gin jo siasa duto gin jo Kenya duto wan oganda luo kendo bende mbaka modogo en mbaka mar gerore kaka oganda luo obiro go mbaka ywaruoge ndi mago mag siasa masani koro waneno ka nitiere to mola hinya bende wadhi focus on en mana mar ODM okobilose duond jok moko kata lo jo moko but obiro ng'iyo ni to wan kaka oganda luo to chalo korwa nade e seche bende koro pogruok e paro pogruok nitiere mathoth ahinya e weche ndi mago mag siasa mag duond bura nendi mano mar ODM kumano an kaendi koda ka Bernard Odero mong'ere koda ka nyimano mar Chopa mabende olapto gendong kata keno seweyo wach mano mar komano mar Manyata B ward to wan kaendi koda ka Michael Olweny mabende en jakanye bugelo wananchi mano ma Kisumu kaendi obiro go kodgi mpaka kaendi to chalo nade awinyo ni gi Linda Ground to jomoko bende linda wananchi so seche ma gilinda ground gi wananchi niendi jomage mawinjo maber en jo ground ma ilinda koso jo wananchi ma ilinda umano yena mondo mi arwak tulo ka tulo makene mar arwak kaendi bende dero machiegni ahinya uru wenda okinyi masani ka chelo koda ka Michael mondo mi ukawe tulo makene mondo mos joneno mar Color TV achako di Michael. Erokamano oyawre uru oganda ma joka yanam komora mara muntie machiegni uru twak. Erokamano Olweny Bernard. Erokamano Henry, erokamano ne jo winjo mar Color TV, erokamano ne jo Kenya, to maduong' ne jo Manyata B duto te okinyi ma kawuono. Ageno ni un umondo e yore uma pile pile matinende gi nyingega iluonga ni Bernard Odero Chopa. Erokamano ahinya arwaku ni machiegni hinyo kiji ni ndi mano masande yena mondo wachaka ne kanyendi koda ka tulo mabende wasebedo kwaneno ka timore pacho kaendo molanye e rallies mabende sani koro ne bago Bernard inyalo wacho ang'o ewi tulo in general kapok wang'eyo ang'o manyalo bedo ni kelo tulo gi endi to ang'o manyalo timo inyalo wacho ang'o e lwenje ma wasebedo kwaneno ka nitiere gi endi Mokwongo ada kaw tulo makende mar go mos makende ne jowa jo Kenya manyosa musa bedo ka wito ngimagi kalure gi political intolerance en lit makende kende ni lit mar adiera ni sani makoro achome e rumbi mar siasa ma 2027 wasabedo gi pogruok mag paro kata mag siasa to gima duong' mane jakom no kedo ne madung' gik ne freedom of assembly, freedom of movement and freedom of association. Tido ni oganda wasani their freedom, their rights are being infringed. Kendo giluor kata mana associate, giluor kata mana golo party. Mane miyo aka thuolo ni makende mar go mos gi late kendo wadhi kuyo gi family mar Ayamo, wadhi kuyo gi family mar George Lwande, wadhi kuyo gi jowa duto ten mosawito ngimagi due to political intolerance is being exercised by this rotten regime. Okay, erokamano ahinya. Jaduma Michael, inyalo wacho ang'o e weche gendi mago mag lwenje tulo mobedo waseneno weche mag siasa? Mokwongo endi owe mondo mi akaw thuolo ni atimo sahinya ne mano senendo mano gai maro mar ODM the right honorable Raila Amolo Odinga kuom lal mare nokelo fuok maduong' ahinya Kenya ka ma gap mawayono pod watemo dwaro ng'ama di mak gap no maber to pod opusore ok makre motegno lakini walamo Nyasaye ni kaka nye nyathi kich Oburu Odinga se donjo kanyono bang'e ni odhi pong'o wuoche na maber obiro tayo maber to siasa wang'ega ni kinde ka kinde ma siasa timore koko jawuok ga kech jiga niga ge paro mopogore opogore kaka paro kaka paro siasa koro gik ma kamago kelo ga chochni siasa ka kichen gima ji ong'e ni once ne ng'ato donjo siasa to biro ne ngimane nyaka dhi lokre seche moko ng'e ni ogolo pesa ne moro ka moro feel ni koketo pesa no seche moko pesa no dhi to chak we kudhier bende
koro siasa nigi yore ariyo, koro ng'eni ng'ato donjo gi mirima kabisa, to konego waket mirima, en ana pogruok e paro. To en mana jowa mosekete marach, koro kete sigu makelo miyo tho e bete. Erokamano. Linda wananchi, linda ground. Narrative mar linda wananchi Bernard Odero kaka isewachona kanyo jakanyo mar linda wananchi, and ipogori nadi kawuono kaka isebedo ODM, ma isebedo kaka support ga Raila Odinga, the late Raila Odinga, but kawuono wacho ni ine linda wananchi, ma bende ineno ka gima opogore kod kweth ma siro Laktar Oburu Odinga. Linda wananchi, ang'o ma kelo this narrative? Endi mokwongo yie mondo awach ni ok wapogore gi jo ODM, wapogore mane paro. One, an maloso nyimini, an organizing secretary jago opore lo chama mar ODM Kisumu East constituency mangima, moyier gi wards abich mane jo piny wuok oko mogo ne mbulu. But ODM, as you know, ni ODM is a democratic party. Wanyalo pogre paro, but pacha be nyaka winjo. Gimya wacho kama linda mwananchi, it is an initiative manya wachako ka koro wayudo ni gima ne wachako ne gimomiyo ODM was started, nen winjo ywak mar japiny. To wayudo ka koro winjo ywak mar japiny ok winji, iwinjo ywak mar individuals. And the ODM is a movement for the people, by the people and with the people. I'm not pledging loyalty to an individual. Wan ngama no ng'eyo, wan kaka oganda, wan kaka jo chama mar ODM, ngama no pledge ne our loyalty maduong' mogik. Nen the late Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. To kata kowe mano, we've been saying these things. Mondo ODM obed ODM ma orwako ji duto te, mondo ODM oyud umarufu mare, nyaka winji ywak japiny. Gimia wacho kamae, ODM no bede ogirimiti gi sirikal mar William Ruto moloso gimiluongo ni broad based government. To ne wan gi gik moko 10 mane wakete mesa ma nyaka bed implemented koka waduogo bede round table for our way forward into 2027.